Buch jopiny chakore achiel kachiel ma en Ramogi TV an ka ilo Trevor Mbija. Nyinga en George Bati. Machiegni buch jopiny wan ka kod Samson Mayo ma en apisa mochune yiero e kar chung'od bura ma Muhoroni ilongo ni returning officer. Pile ka pile ka idwa ni siam jo siasa to iwinjo ka jopiny nyise ni ka ok iwinjo duondwa gie sani tibiro winjo duond returning officer. Okay, gin kod tije mathoth magitimo. Machiegni ahinya Twak kendo kaka nisemoso nyiko Ramogi Jwang Samson. Jopiny wacho ga ni ka oponi ok iwinjo duondwa kaka ja siasa ibiro winjo duond returning officer. Weche mag ndikruok mag jogo mbulu anyalo wacho sani madhi nyime iluongo ni enhanced continuous voter registration ma IEBC tayo e Kenya mangima mana kuonde manok mawinjo bed ni time yiero madundo kata yiero matindo milongo ni by elections ema koro we thenge. Ma nyiso nang'o wach mar enhanced continuous voter registration ni en ang'o, onyiso nang'o to ogeto jomage e gwenge ma Kaluo to geto jomage Kenya mangima. Chak gi mano Samson machiegni Twak. Erokamano ahinya, mana kaka nasewacho, nyinga Samson Mayo, an ja Migori County, Nyatike West Sub-County. Koro an ja IEBC mowuok Nyatike, kendo atiyo Muhoroni. E seche kamagi mana kaka isewacho no, duol mar yiero gi pogo kiew e piny Kenya nyochako ayanga weche mag ndiko mbulu e Kenya mangima. Kendo noyawe constituencies te 290 kendo wards te 1450 e Kenya mangima. Kendo wayudo ni chik omiyowa teko mar ndiko ji kaka jogo mbulu ko kwagolo Article 88 subsection 4, Article 38, Article 82, 83 and 84 miyowa thuolo kendo teko mar ndiko jombulu Kenya ka. Nyocha ne wan gi ndiko mbulu machal kama e offices wa e ndalo mosekalo nwaluonge ni continuous voter registration. Ne watime office to sani nywachake koro watime kumora more kona mora ma Kenya ka. Kendo ng'ato ka ng'ato nyalo register kaka jago mbulu kumora mora ma entie no. Ubro wacho ni odwa goye kanye to ibro ndiki kaka jago mbulu kumidwaro no. Kuom ranyisi ka in kata Mombasa tidwa register Kisumu, ibro dhi kuma kit nitie no, tibro nyiso gene adwa go mbulu Kisumu to gibro ndiki kanyo mi nyingi wuoge register mar Kisumu. Gimok timre e pap kuma kit nitiere en transfer. Kidwa transfer mondo mi dhi go mbulu kia kuma nyichi go e chon kidhi kuma chielo nyaka to ang'i dhi adhiya kuma idwa goyo mbulu no. Kuom ranyisi ka in Mombasa tidwa transfer ibigo Kisumu nyaka ang'i bia Kisumu e constituency office no tinyiso geni adwa dhi go mbulu e ward machal kama e polling station machal kama. Koro mane kakwa kete king'iyo chik marwa Elections Act section 7 ema wuoye weche mag transfers kidwa transfer kia kamoro kodhi kumachielo. Alright, erokamano ahinya Samson kaka ichake no. Ikone joma ndikore manyien oyiene gi ndikruok kamoro amora ma gintie to gine ma ginyiso kama winjo bed ni gibiro goyo mbulu ka sa mbulu chopo. To kata kamano ng'ama dwa loko ombuche to nyaka dhi kama odwa ni oloke ombuche no kata constituency modwa ni odhi ogoyo mbulu e kinde mabiro kowuok kama intiere gi sani. Erokamano kuom lerno. Magi gin moko kuom gigo ma jopiny penjo. Pogruok mane manitiere kinde enhanced continuous voter registration
to kod continuous voter registration mosebedo kadhi nyime e kinde mokalo chien. Iwacho ni machielo cha itimo e constituency level kata Apisi mar constituency mar IEBC. To ma kore itimo e konde mopogore opogore. Konde mopogore opogore nyiso nang'o. Jo IEBC wuotho, jopiny oritgi koso nitiere kamoro moyangi ma iyudogie. Ma nyiso nang'o. Erokamano, mana kaka nasewacho e kinde mokalo no, CVR continuous voter registration ne wachake dwe mar 9 higa mokalo kendo nwatime offices wa 290. To nikech jopiny oseyuak kendo iyudo ka ofiswa mar IEBC ni mabor gi kuonde ma ji odake, iyudo ka ng'ato nyalo kata tiyo gi $1,000 kaka nauri mare kodhi mondo oyud thuolo mar ndikore e constituency office. Koro ne commission onano ni mondo koro wakele machiegni gi jopiny. Emomiyo koro ne waluonge ni enhanced, yani koro obedo enhanced, otere gwenge. Koro gwenge kuonde waseterego, ne wabedo gi clerks mwandiko madhi ndiko ji e ward ka ward. E Kenya mangima wards 1450 wan gi clerks duto te mandiko ji kuno. Kendo wan gi an average of 3 to 4 kits mane wards go. Koro ka idwa dhi ndiko kura, idhi adhiya kanyo, to idhi gi ID mari kata valid Kenyan passport, to ibiro ndike kaka jakog kura mondo mi yud thuolo mar kawo thuolo mar mondo I vote next general election in 2027. All right. Target kata ageta mar chenro ni en ang'o? Ang'o ma chenro ni geto mondo mi ochopi? Sana no wageto jo youth kech nonro mosetimore, wayudo ni youth gin 57% kuom jok ma pok ondikore ka jogo kura. Kendo mano be emomiyo neno ka jo youth osewuok ok ahinya, kendo adieri waneno ka gibiro office kendo ga register kaka jago kura. Chenro mar go kura ka gibiro office wa en ni kichopo to wabro ng'iyo ni to be ine register kosi onge. Koro wabro tiyo gi kit ma wan go kanyo no mondo wang'iyo nyingi ka be ine register. Yo machielo wanyalo tiyo gi portal mar IEBC ma inyalo yude ki idhi e mbui idiyo verify.iebc.ke. Mano bende bro nyisi ka ine register koda ionge. Kopo no ayudo kionge register, kose manyi to ayudo kionge, wabro kawo details magi. Nitiere details diriyo mwaluongo gi dho kizungu ni biometric. Tende ni facial lela wang'i wabro kawo fingerprints magi, kendo sani nyowachako wayudo yo machielo mwanyalo kawo go gimiluongo ni iris. Wabro menyo iris mari no. Sechego bende wabro kawo nonro magi miluongo ni alphanumeric details. Magi chalo kaka telephone number, nyingi, address mari. Kae to kwase ya kanyo to wabu filo ni form miluongo ni form A. Mikawe details mekigo. Kae to wabro filo ni gimiluongo ni acknowledgement slip mathothwa wacho ni thothwa luonge ni voters card. Kae to giko ne ni wabro keto kendo nyingi e book moro kanyo iluongo ni records book. All right. Erokamano nya Sam iwacho wechegi kendo ng'ato dwani mondo ng'e aparo ni lieko motelo chien kucho gin ang'o gini ma dwarore. Samoro ng'ato wacho ni en kod chandruok yango nonro mag lith lwedo miluongo ni biometrics kata fingerprints. Dipo ni mae momiyo koro utiyo kata gi lela wang' kaachiel kod tong' wang' ng'ato ka imenyo gi machine.
To samoro jomoko ma ok dier kata bende unyalo romo gi jomoko ma samoro wacho ni ato tong wanga imenyo kaluwore kod gik ma samoro bende nyalo wuok. Ma gin gik ma ung'ado rieko ne joma dwa ndikore e yo machalo nade? Gima dawacho kanyo en ni duol mar yiero gi pogo kiewo e piny ka gik moko duto te watimo kolore gi chik mondiki, chike matayowa e gimoro mwatimo. Sana koro gimiluongo ni iris, asewacho ni chon ne wakao lela wang' to gi fingerprints. To nwadho ayudo ni seche ma koro ji dhigo kura, iyudo ka joma timo tije matek machalo jobet niang', jok ma puro gi tije matek go, iyudo ka fingerprints gi koro fade kendo gi wear off. Koro mane omiyo IEBC nochako ong'iyo ni tang'o kendo ma is within the law mwanyalo chako tiyogo mondo manyalo bedo accurate. King'iyo section 44A mar Elections Act, IEBC omi teko mar tiyo gi waluongo ni complementary mechanism mwanyalo yango go jago kura. Koro king'iyo iris en gima ei wang' kucho ma wang' oprotecte gi cornea to gi lids, eyelids. Koro mondo ang' iyud ni ng'ato nyalo tiyo matek ma nyaka iris ne bende wear off, bedo matek kabisa. Koro mano emomiyo iyudo ni it is the most accurate way of verifying and securing the identity of jago kura ni. Tiende ni wadwaro mondo wayang jago kura e nonro ma iye kabisa. Nikech wayudo ni seche modhi go kura cha, iro ka ng'ato tero fingerprints mage, to machine poko detecti, koro idhiri oko matin ni ritane. Koro iro ka seche mochori chien ni ritane no queue build up. Koro laini bedo mabor, omiyo kineno ka seche moko wakao time seche ma wago kura. Koro this time around, wabedo gi iris ma is very accurate, ma chik moyiene chake somo article 88 ibro yudo ni IEBC omi thuolo mar kao yo mopondo kabisa monyalo yudogo jago kura, yeah, ma en iris no. Koro joko ma complain oko kanyo ni iris ok en gima ber, jomoko wacho ni ok odwa ni mondo kaw iris mare, nyaka ging'e koro ni IEBC omi teko chik masewacho ni nyaka to wati gi yo mora mora mondo mi wa identify the voter. All right, Sam, weche mag keyo masinde ma entiyo godo e ndikruok machalo kod ma, thuolo machien samoro weche osebedo ni ng'ikruok nyalo bet ka kod kacha. E thuolo ni makore ndiko ji e ndalo 30 e chenro ma ojiw mar ndiko jogo mbulu kata enhanced continuous voter registration, ginang'o gini okenge magi moketi mar neno ni masinde gi otiyo kaka dwarore mondo kik ng'ato ang' dhi kama indikruok obed gi pek kendo kiny ochako tem kendo samoro ng'ikruok pod nitie kata chunye tho kapok ochopo dwaro mare mar ndikore. Erokamano ahinya. Wan kaka jo IEBC wapangore ahinya mar mondo mi thuolo mar ndiko ji obed maber moloyo. Ka chako headquarter malo wa kucha wan gi commissioners wa malo kucha ma miyo wa policy direction, wan gi directors, wan gi managers. Kibiro piny ka at the county level, wan gi jok miluongo ni county elections manager ma miyo wa direction at the county level. Kaeto an tiere kaka RO, kaka Kisumu County wan ROs aberio. Wan gi deputies wa. Mago jok ma sekwano go te gin are permanent and pensionable apart from the commissioners man gi term limit margi. Koro gitiere joma nyandiko kojolo miluongo ni voter registration assistants, gin bende gin magichung ne tayo wechego e ward ka ward. Kaeto kanyo bende wan gi ward ICT, wan gi ICT mochung ne wards go duto.
Kaeto kichake dhi piny kanyo wan gi clerks. Kit ka kit nigi clerks ariyo, to nasewacho kendo ni ward ka ward nigi kits adek. Koro ji duto masewachogi, kochakore gi clerk piny kacha, kaeto bire voter registration assistant ma supervise gi ward ka ward, to gi ICT bende mochung' ofisa kanyo, wang'iyo weche mag registration ma kopo ni kit moro nigi shida, to jogo wasemiyo gi airtime, gigo simu, kendo ng'amo chung' ne ICT nyalo ringo madhi e field kanyo malos gima okethore no. Tiyo gi kit ni iluongo ni KIEMS, in full iluongo ni Kenya Integrated Election Management System. Tiende ni en integrated, en mwatimo kod registration of voters, kendo buchako timo kod registration of candidates madhi run for the various posts, kendo en mibuti kode e kao duoko mar yiero, mane momi iluonge ni integrated. Kendo omiwa thuolo matiyo kode kisomo chik, kaka nasinyiso ni gimoro ma watimo gi chik, Elections Act Section 44, ibiro ni omiwa thuolo matiyo gi technology. Kuonde mwa indiko e kura iluongo ni registration centers e piny Kenya mangima nyosebedo gazetted. Polling stations duto te nyosebedo gazetted, kendo seche midhi ndikori ka jago kura, ibiro wacho kumiro go e kura, tibo iro ka en kuma nyosebedo gazetted. Kanyo biro miwa thuolo gi chik mar regulations mar 7 1G. Mano ema miwa thuolo mar gazette all registration centers in the country. All right. Nitiere gimoro ka ma owachi Mombasa, e romo madhi nyime Mombasa, ni IEBC biro tiyo gi josiasa eneno ni kwan mamalo mag jopiny owuok mar ndikruok mar kaka jogo ombulu, kendo achiel kuom jogo moloso koni pogo IEBC gi siasa ok yot ahinya, nikech IEBC nitie nikech ahinya weche mag siasa, management mag yiero. Penjo en ni e kinde makoro samoro josiasa dwa luorore ka koni gikono jopiny mondo owuog oko mar dhi ndikore kaka jogo ombulu, to kinde no bende gidero kisera margi. Pogruok mano gi campaign moiu momondo ma josiasa en mane, to kaka duol mar IEBC ang'o ma udhi timo i wachni? Nikech thuolo mar goyo campaign hie to pok oromo kaluwore kod chike matayo weche mag yiero e pacho ka ma itayo kod IEBC. Iwacha dieri ni siasa ok pogre gi IEBC. Mana dieri kabisa, nikech jo siasa gi waluongo gi ni gin our primary stakeholders. Gine motiyo kod gi machiegni mokalo. Kendo oko tamwa mar tiyo kod gi machiegni seche mwadwaro jok ma wadwa ndiko kaka jo ombulu. Ginyalo konyo watimo sensitization and mobilization. Mano oko tamgi. Nitiere gik ma chik oko yiene gi mondo gitim. But kopo ni ginyalo sensitize the youth, the women, and all those people joma poko register, mano is just okay. To nitiere gima iluongo kanyo ni early campaign. Adwa wacho ka ni gimiluongo ni early campaign ok en tam mwang'eyo. Iwache oko kanyo, to wan ok wang'eyo gimiluongo ni early campaign. Seche mwang'eyo ja siasa kaka candidate en seche mosebiro e nyim RO mobedo registered kaka ng'ama dhi chung' e weche mag ombulu. Tero ka seche go seche mwandiko gi register gi for elections en seche ma koro odong' seche matin to gidhi for general elections. Koro gimoro ma gitimo sani oko kanyo, kaka gichokore gi ji, giwuoyo, giketo banners. Iro ka jomoko oketo banners kata ma gichak gikete IEBC. Wan mago ok wang'eyo. Sa asaya matulo owuok seche ma giromono, to wan ok wang'eyo. Gimoro ma gitimo sani oko kanyo, kaka gichokore gi ji, giwuoyo, giketo banners. Iro ka jomoko oketo banners kata ma gichak gikete IEBC. Wan mago ok wang'eyo. Sa asaya matulo owuok seche ma giromono,
mano bende ok wang'eyo. Gima timore en ni seche mwantiere sani kapok wadonje campaign period mobedo recognized gi IEBC, gimoro amora manyalo timore kanyo onego bed ni ing'iyo gi the law enforcement agencies. Any thagari gimiluongo ni goons kotimore sechego, wan gi jok mang'iyo arita mar kwe, waluongo gi law enforcement agencies. Kanyo bende emibiro ka iluongo ni National Cohesion and Integration Commission nyalo donjo kanyo. The Office of Public Prosecution nyalo donjo kanyo. IEBC onge kanyo nikech jogi pok wa register gi kaka candidates mekwa. Koro gimoro amora matimore oko kanyo wan ok wang'eyo. Koro unu kuluonge ni early campaign ni IEBC onego bed ni ng'iyo politicians ka gitimo early campaigns, mano ok wang'eyo kaluwore gi kaka alere no. Sam, lerne jopiny kaachiel kod josiasa mamoko kata mana oganda jo Kenya gima luongo ni early campaigns, nikech en achiel kuom gima samoro nyuolo penjo mathoth. Iwacho ni uyango mana jachung' ka osebiro mopuodhe ming'e ni ma en ng'ama dhi chung' e siasa. Nyiso ni mae thuolo mowinjo bed ni campaign chakore bang' kosepuodhe. Joma tiyo gi bana usumu wacho ni keto nyaka IEBC gi. Dipo ni giketho chik mar tiyo kod duol mar IEBC e yore gi, koso ma en gima ni kare kaka koro duol mochung' ne weche mag yiero kod kiew e pacho ka? Onge chik moyiene jasiasa tiyo gi kido mar IEBC e bana mare. Wan kaka IEBC watimo chenro magwa ma chik omiyowa. Seche ma gitimo mano to gidhi kamano ma onge ng'ama olawogi. Wan tiyo tijwa kendo wang'e ni gima gitimo oko kanyo oko husiana kod nikech pok gibedo candidates magwa ma register. Mana kaka nawacho ni gimoro amora matimore oko kanyo tok chik onego bed ni ikawo gi the law enforcement agencies ma ng'iyo gimiluongo ni Public Order Act, ma ng'iyo ni to nitie kwe e gimoro amora mitimo. Seche ma tulo timore kata seche ma gunso timore, gimoro timore kanyo onego bed ni the police force, the law enforcement agencies onego bed ni kawo action. Ok en tij IEBC mondo ng'i gik matimore, gima josiasa timo sechegi. Wan wang'iyo gi mana seche ma koro wasendikogi kaka candidates mekwa wase register. Bende nitiere thuolo koluwore kod wachno ka wawe weche mag ndikruok matin, koro wang'iye weche mag tiyo kod omenda. Ng'ur bedo kanisa moro nitie kaka josiasa tiyo kod omenda mathoth ahinya manyalo miyo gibedo kod kido ma ok oluwore gi bidhruok madwarore kaka achiel kuom gigo ma IEBC tiyo godo e puodho jasiasa. Ere kaka unyalo konyo e neno ni jasiasa otiyo kod omenda maromo kama? Ma en ng'at moseluongore ni jasiasa madwa manyo kom, pok o register kodu kata pok ondikore kodu, to osechako tiyo kod omenda. IEBC biro dwaro ni nitiere kwan omenda moketi mowinjo bed ni jasiasa tiyo godo. Ere kaka udhi konyo ma mondo kopo ni en jasiasa manitiere e kom kik obed ni otiyo kod mwandu mag jopiny e tayo luorruok mage, ka iwacho ni ok wanyal luonge ni early campaign e tayo luorruok mage? Ere kaka koro duol mar IEBC mochung' ne weche mag yiero nyalo kawo ndamo mar neno ni wechegi kata luwore kod chike mag yiero? Erokamano ahinya kaluwore gi penjo mipenjo no. An sorry ne ok anyal duoko penjo machal kamano nikech duol mar yiero gi kiew nitiere kaka wan gi protocol, nitie jok ma wuoye weche machal kamago. An kaka RO an unlimited to operations matimore ofisa piny ka. Koro penjo no kipenja ok an gi teko mar duoko gima chal kamano. Mano commissioners ema nyalo duoko mano. Erokamano ahinya. Ka wachiegni mana tieko Jaduong' Sam, welo mag duond buche mag siasa gin gik ma samoro mulo
IEBC achiel kachiel welo kata nominations mag duond buche mag siasa e kinde ma bende koro ng'wech ochiegni chakore ne welo makamago kaka ji ikore ne yiero e kaka IEBC donje ma to ka watieko bende kopogore kod mano nyaka gie sani inyalo ng'eyo ni kwan adi mag jogo mowinjo bed ni ndikore gwenge ma Kaluo kata Nyanza ma igeto sani e ndikruok mag tinende ni mondo kik ng'ato bed ni ya osendikore moromo an be koro nyalo yweya bia andikra bang'e. Penjo mar ariyo en ni thuolo mane kendo ma ndikruok biro dhi nyime machiegni kod jopiny mondo japiny samoro bed gi ikruok ka ng'at ma samoro kata rito pande mare ma en achiel kuom obok mitiyo godo e ndikruok. Wachak gi mipenjo mogik en ni wachako gi continuous voter registration manyo timore office gole kendo koro wakete oko iluongo ni enhanced voter registration ma koro wan e field madhi timore e dwe achiel 30 days. Ko atieko mano wabiro chako duogo office kendo wabiro doke continuous voter registration kaka nyocha watime to kendo nitie phase 2 mabiro mbele kanyo ma wabiro chako gole oko mondo jopiny oyude machiegni. Koro this continuous voter registration ma omiwa teko e chik obiro dhi mbele nyaka koro wa approach the next general election. Koro ng'ata ma pod ID mare pod nyiloso mbele kucha pod obiro yudo thuolo seche ma ID no kowuok to obiro yudo ka pod watimo registration. Obiro yudo ka pod wan oko e papka kata ka ID ne oduogo modeko to obiro yudo ka waduogo office pod obiro biro office mo register. Mar ariyo na penjo ni en ageta mane ma un go target mag joma idwa ndiki sani kuom ranyisi kichiwo kuom Nyanza ji adi mane geto e gwenge ma Nyanza ma nowinjo bed ni ndikore nikech iwacho ni atamalo 53 mag joma tindo noyud ni pok okawo mbulu kendo gin joma ne geto e gwenge ma Nyanza ji adi kama to nyaka gie sani kuonde ma oseloro no ka wuok mar oganda chalo nade en gima nyalo nyiso ne chiwore mar ndikruok kendo kawo thuolo ni ka gima gitiyo go makare koso en wach ma ja IEBC chopo kacha to budha kendo tholo mana kuoro. Adiri makende waseneno ka jopiny osewuok oko kabisa sana jo youth osewuok oko kabisa kendo kata king'iyo constituency na ka aneno ka waseyudo ji target mar Kenya mangima wachak gi Kenya mangima ne wan gi target mar milion 6.3 to kwan man wadhi goyo mbulu last general election ne wan gi ji 22,102,102. CVR manyo wasetimo nyomiyowa Kenya mangima nyomiyowa 220. Koro sani e CVR manyo wachako ni ne wan gi target mar milion 2.5 mano Kenya mangima. Yes. Kaeto youth mano target iro ka gin percentage 57. King'iyo Moroni kuma ntiere nan gi 79,700 mane watimo go general election mokalo. CVR nyo osemiyowa ji 150 manyo watimo office cha to CVR nan gi target mar 9,000. Koro ki ng'iyo Nyanza region ibiro ka wan gi target mar 54,000 kuondego. Yeah. Koro yeah. All right. Welo mag duond buche mag siasa ere kaka IEBC biro donjore maneno ni welo gi otimore yo makare ma ok okelo wedea to bende kopogore kod mano wachni mogik ka watieko twak bang' duoko penjono. Article 88 ne omiyo IEBC thuolo mar ng'iyo kaka political parties timo primaries margi. To
sana sana ibiro yudo ka IEBC ok dhi e pap kucho mondo ging'i kaka political parties timo gigo, to ibiro ka role marwa maduong' en ni seche ma gisetimo nominations mag primaries, warito mondo submit their nomination results. And seche ma gin gi disputes, ibiro ka gibro bedo gi gimiluongo ni political parties dispute tribunal ei party gi kanyo. Ka gi bedo gi dispute ei party gi kanyo to gitemo yalo motamogi, to gibro biro kuma kiluongo ni political parties liaison committee. Stage no koro ibiro yudo ka ema IEBC bende biro bedo gi political parties liaison committee, the ORPP, and give temo mondo resolve the dispute mantiere mo arise from the party nominations. To kopo ni kanyo winjruok ochako otamore, temo ibuinjo ka ng'ato koro nyalo seek opinion of the court. Ng'ato nyalo dhi e court ni koro ose exhaust the committees mapiny ka koro poro nyalo dhi mbele kodhi e court wacho ni ne obed aggrieved in one way or the other. Right. Koro mano e role marwa mwa play kaka IEBC. Okay, wachni mogik ne jogo mapok ondikore kaka jogo mbulu kata joma diher mondo owil go mbulu kuonde ma gigoyo mbulu e Nyanza. Wachni mogik minyalo nyisogi kinde ma ndalo 30 nyocha nochakore chieng' wuok tich. Odiochieng' ma kawuono en chieng' tich adek, nyiso ni ndalo 3 koro kalo. Wadong' gi ndalo 27. Ang'o minyalo nyiso oganda mapok otimo ma e ndalo 27 modong' ni? Ka watieko twak. Gima dwa wacho kanyo kendo mapok ne oyangore ahinya en ni seche mwatimo voter registration nitie kuonde ma ok time ma omiwa thuolo kaka Elections Act section 5 wacho ni nitiere kuonde ma ok time registration sa asaya man wan gi miluongo ni by election kuondego kata petition in court. Kaka sani wan gi kuma iluongo ni Poro County Assembly Ward in Samburu West, in Samburu County. Wan gi Endo County Assembly Ward, gi Marakwet East, mano ni Elgeyo Marakwet County. Wan be gi manyotimore machiegni Murwa Dikir in Narok County. Wan gi Malava kanyo wantiere gi petition in Kakamega County. Wan be gi Mbeere North kanyo be wan gi petition in Embu County. Koro kuonde ma somogo kanyo, kuondego registration ok dhi mbele nikech omiwa chik Act Elections Act section 5 ne ok wanyal timo registration kuonde machal kamago. Wachna mogik en ni mana kaka waseneno ka jo-youth owuok oko ka gigombo mondo giket duondgi e yiero mabiro, wan kaka IEBC wamor mokalo nikech wambe wadwaro numbers go onego giwuog oko nikech the future of the country depends on the youth. Koro seche ma youth nyalo wuok oko mondo mi gibed kaka jogo ombulu, mano e kaka gibubedo mondo gibed gi duol tend piny mabiro no, kech jowa modhi yiero gine ma gidhi bedo jotend piny. Koro youth mekwa nyaka wuog oko mondo mi gimbe gibede ei tend piny no. Ka gibedo abeda chien, then the country will not have direction in terms of generational change. Koro nyaka giwuog oko mana kaka gitimo no, kik gidog chien. Erokamano nya Samson Mayo kuma yudo thuolo mar loso kodwa achiel kachiel e twak mar buch jopiny ka wang'iyo ndikruok mar jogo ombulu madhi nyime e pacho ka. Mano ndikruok mojiw miluongo ni Enhanced Continuous Voter Registration mitimo kod duol mar yiero kod kiewa IEBC Ramogi. Wacho ni kaka jomatindo osewuok oko nyiso chia maber ahinya mar kata gombo margi mar bedo gi duol e yiero mabiro, kendo medo jiwo oganda mondo tim kamano ne joma pok ondikore. Ma en thuolo ma inyalo kawe okang' kata ndamo mar ndikori mondo ibed gi duol kochopo e yiero mabiro. Erokamano Samson kuom yudo thuolo mar loso kodwa. Erokamano in bende Ramogi kuom keto wang'i e Lotevo Mbija buch jopiny chopo e gikone gi kanyo, kendo chenro marwa mar
oimore bende chopo e giko margi kanyo. Kao kamano asebedo kodi jaloko mar osebedo Liz Otieno, director mar Alex Obado, kachiel kod yawa mosiro Twak kachiel kod weche manyien. Nyinga en George Bati, oriti masani.